Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada ranyisi mar surrender. Haleluya. Amosou johera mag Ruoth. Adwaro ni mondo walam Jehova mondo wachak wach Nyasaye. Kamoro amora intie, kul wiyi piny mondo walam Jehova. Nyasach kwe dwokoni erokamano. I Nyasaye mantie, Nyasaye mangima, Nyasaye manyalo gik moko duto. I Nyasachwa, iherowa. Walamo seche machalo kamagi, kwadhi poro wachni. Tibed e kindwa, kendo wachni mondo mi otime gimoro maber, nikech janeno mara. Aduokoni erokamano Dwaro moro amora mantie, Nyasaye ang'e ni dhi loyo. Duong' kod pak odog ne polo malo, nying Yesu ma Jawar. Amen. Kwachako wach Nyasaye, daher mondo mi ayangra maber e lela. An man kani iluonga ni Pastor Sam Boy. Ayalo wach mar Nyasaye e lela mar Nairobi, kamoro ni Imara Daima. Imara Daima en Mombasa Road kia Nairobi town kata kia yo Mlolongo or Mombasa. An a Homa Bay County kamonyuola, Ndhiwa Sub County, kamoro ni Asembo Kanyikela. Duong' odog ne Jawar e polo malo. Adwaro ni mondo wapor e wach moro matin mar Nyasaye. Adhi somo e buk mar Muma mar Isaya. Isaya janabi 53 matindo achiel. Wach Nyasaye wacho kama. Ng'ano moseyie weche mwasewinjo? Jehova oseelo ni ng'a teko mar bade? Kawuono wantie kod penjo. Muma ochakore ka penjo wach ni to en ng'ano moseyie weche mwasewinjo? Mano Muma penjo. Kendo Muma dhi mbele ka penjo ni Jehova oseelo ni ng'a teko mar bade? Yaani en ng'ano moseyie weche mwasewinjo? Jahera mar Nyasaye, isewinjo weche mathoth. Nitie weche misewinjo mabeyo gi maricho. Nitie weche mosemori to gi mosechwanyi. Nitie weche mose goyo dhood chunyi, nitie weche mosemiyi kuyo. Nitie weche mosemiyi lit, to nitie weche mapok omiyi ber kata matin. To nitie moko mosemiyi jip, to nitie moko mosemiyi ber, nitie moko mosemiyi nyaka ilo mibedo mamor mokalo, to mana nikech wach. To wach iwinjo kokalo e it, to donjo e iti ma iye, to dhi nyaka e pachi, nyaka e obwongoni malo. Miyo Muma chako wachonwa e buk mar Isaya 53 kopenjowa ni to en ng'ano moseyie weche mwasewinjo? Matiende ni ok en wach mwasewinjo to wasewinjo weche. Nitie weche mang'eny e piny ka ma ji winjo. Nitie weche mantie idagi yie wach ibiro winjo kingima e piny ka. To ji biro biro gi weche mopogore opogore. Weche moko gin miriambo, weche moko gin kuoth. Weche moko bende gin mag pak. To weche gi duto te isewinjogi kendo isedonjo e iti. Kendo nitie nyaka moko ma pod ikano e dhood chunyi ma niwinjo higni mokalo. Pod iwinjo ka wechego pod chako duogo e dhood chunyi. Nitie moko ma idhi aidha nikech ne gin weche mabeyo. Moko nitie mane ng'ato temo mondo mi okuong'i gi weche. Nitie moko mane ng'ato goni siboyi gi weche. Koro samoro kiduogo iparo ka ibet e piny, tiparori kendo tiwacho ni ng'ane nonyisa gima kama kama. Tiwinjo ka en gima ywayo dhood chunyi malit. To wanyisi ni gik maricho ema ji ohero winjo kendo ji ohero keto e itgi maiye kendo ji ohero paro nikech giketogi e chunygi. To ka ng'ato otimoni maber kata onyisi wach maber, tiyudo kolal e dhood chunyi haraka. kendo wiyi wilgo haraka. To nitie weche ma ka ng'ato wacho, tiyudo ka gidonjoni, ma gimoko nyaka dhood chunyi. Emomiyo mowacho mopenji ni to en ng'a? Dibed ni en in koso en an? Masiyi weche masewinjo. Nitie weche moko ma ng'ato nyalo yie, to nitie moko ma ng'ato nyalo tamore. Inyalo kawo moko tiwacho ni mar weche mabeyo, tirwako gi dhood chunyi. To moko ikawo tiwito oko ikono hapana, ok anyal tiyo gi mano. Nikech jopuonj be nitie manyalo puonji weche moko maricho, to nitie jok manyalo puonji weche mabeyo. Osiepe be nitie manyalo nyisi weche maricho, to nitie osiepe manyalo nyisi weche mabeyo. To wechegi duto te gin weche. Emomiyo wacho ni to en ng'a mosewinjo weche ng'a moseyie weche mosewinjo to Muma wacho ni Jehova oselo ne ng'a teko mar bade Jehova oselo ne ng'a teko mar bade ing'e ni wasewinjo weche mang'eny ma giwacho ni history kata historia weche mosekalo ma ng'ato chako ka gano ni godo gin sigana sigana be gin weche wach nyasaye bende wasewinje sigana mang'eny kaka nyasaye nonyiso ibrahim mondo obi odar owe jogene odhi e piny ma nyasaye madhi miye ma nyasaye dhi nyise kaka nyasaye noketo singo gi ibrahim mokore abiro gwedho kothi mokawe motero dho nam monyise kwe me dho nam neno ka kwe ng'eny ne ka nyikwayo biro bedo mang'eny okawe kotieno mochako tere mokore ni ng'iyo ne polo to ng'iyo polo neno sulwe kopong'o polo koneno sulwe kaka chalo nyikwayi biro bedo mang'eny ka sulwe me polo to Ibrahim ne onge nyathi ji nosewuoyo kuome mowacho weche te mowinjo wechego te ka en kaachiel kod chiege ma Sara. Ne giwinjo weche. To kane giwinjo weche, moko ne giyiego, to moko ne ok giyiego. Nikech Muma wacho ni en ng'a moseyie weche mosewinjo. Ibrahim nowinjo weche te nikech ne en lur. Sara ma jaode nowinjo weche te nikech ne en lur. Ne gionge kod nyathi. To kama gionge nyathi ni Nyasaye to nyisogi ni nyikwayi biro bedo kaka kaka kwe me dho nam. Emomiyo Muma penjo ni to en ng'a ma Jehova oselo ne teko mar bade? Inyalo winjo wach to Nyasaye biro elo teko mar bade kuomi. Nyithind Israel kane nitie e piny Misri, ne giyudo sandruok Kitesogi kendo isandogi gi yore te. Giloso matafari gi pi kichwadogi kendo ichwadogi gi dende, isandogi malit kendo kiyanyogi tiwachonegi weche te ni un Un ne twech. Nyaka utinwa. Joko lokre ruodhi. Koro itiyo negi. Ne giwinjo weche te. To kane giwinjo wechegi, to ne nitie sigana mane giwinjo. Ne nitie ng'at achiel kuom miluongo ni Josef. Mane Nyasaye mane obiro e piny Misri te mane odhi mokawo nyaka kwarwa kwerewa te mobiro e pinyni to nowacho ni chieng' moro Nyasaye ma Nyasachu biro golou e pinyni kendo biro duokou e pinyu mopong' kod chak gi mor kich. Ne giwinjo weche te. To Jehova ne rito sama owinjore mondo mi gine bad Jehova. Musa nowinjo weche te nikech Musa ne en hono. Sama ne nego nyithindo mane onyuol, Muma wacho ni min gi nokawo modhi opande e dho aora. Kama nyar Farao ne jabiro luokre. To nyako ni kane oneno nyathi to nokawo. Nopidhe ka ruoth. To kane obedo ng'ama duong', Muma wacho ni kane obedo ng'ama duong', Nofwenyo ni kare ok en ja nyathi ruoth. Kare jogene e joma isando ka. To ka nofwenyo kamano, mano ofwenyo ni ochom fwenye ni kare en achiel kuom joka. Muma wacho ni noringo. Noringo. Modhi e thim Midian. Modhi kwayo. Kendo noyudo weche te. Nowinjo gimoro amora. To ka nochopo sama koro onego odogi, to ok nodok kaka Musa machon cha. Odok kaka Musa mantie kod teko. Nyasaye okoni in ema aseyieri idhi golo jogo e twech. Gik moko nyalo timore e kit ngima dhano sama pod kineno bad Jehova e kit ngimani, gik moko nyalo timore magalagala. Lakini sama Jehova biro biro ma elni teko mare, onyalo biro kendo ok odewo wang' ng'ato, kendo onyalo biro sa asaya mane mohero. Ok e sama dhano dwaro. Nyasaye nitie kod chenro mare. Ng'ato nitie mane iluongo ni Josef. Noneno bad Jehova ka en e piny mawendo. Ma en ng'at mane jakwath, mane jaote min jaote, mane wuon gi oro. Ne en nyathi machogo to nohero ore. Ne en mana jaote mane ioro. Ne ok en ng'ama lich. Somo moro malich bende onge go. Mwandu bende onge go, ne pod nyathi matin. To jasigu nodonjo ei wetene mokawe mouse mokawo pesa modhi owuondo wuon-gi notho le onege e thim modhi mobedo jatwech otiyo ne ng'ato e ot Muma wacho ni kama notiyo ka jogi dong'e ni en ng'ama onyiewo Konyiewi tinyalo luongi gi nyinge te. Kendo inyalo nyisi weche te. Kendo inyalo timo gimoro amora jogo dwaro. Ginyalo tiyo kodi ka gidwaro. To muma kono chopo kama koro Nyasaye ne dwaro mondo ong'ere ni en Nyasaye e ngima Josef. Kane ochopo sama koro Nyasaye dwaro mondo bade onen kuom Josef, kata nobedo ni osehangne wach kamano monyise weche te, To Muma wacho ni kane ni jela kacha, kane ni jela, Nyasaye nofwenyore ne jela. Nyasaye nofwenyore ne jela momiye nyaka teko mich mar loko lek. Ochako gi e jela ka en e twech. Ng'ama okoni ni kama entie no inyalo bosike. Ng'ama okoni kama entie ne kama onego ibedie. Kanyo en kama ikale. Ina kanyo kuom ndalo manok. Nitie kuma onego bed idhiye. Nikech Jehova nitie kodi gi mpango. Entie kodi gi chenro mare owuon. Muma wacho ni Joseph Nowuok modhi kar wuoth, modhi moloko lek nikech mich mane Nyasaye osemiye. Jehova ka nitie gimoro ok kethre. Kata dhano temo mondo mi oketh gi yoregi giwegi te, to ok bi kethore nikech Jehova osebedo kanyo. Jehova osekete koke, osekete lwete. Onge gima biro ketho kata matin. Muma wacho ni modhi moloko lek ne ruoth. To mano kende nomiye thuolo mar bedo jatelo e piny mawendo, piny ma ok mare, ma onge kod wat, onge ng'ama ong'eye, onge ng'ama dewo wang'e, to Nyasaye kende ema ne en godo, Nyasaye ema ne nyalo dewo wang'e, modhi mochung' kode e piny mawendo, mobedo ng'ama duong' e piny mawendo, ma koro ng'ato ang'ata ng'iye, to piny mangima, ok Misri kende, piny mangima Nobiro moriwore kuom Josef nikech Nyasaye mondo oting'o. Nok en dhano, ne en ng'ata ng'ata. Kuma Nyasaye nogole, modhi mokete, mobedo prime minister. Mochung' ne piny mangima. Kobiro nyiewo chiemo Misri. Nyaka gikal kuom Josef. Ang'o mineno ka kama intie no ok inyal aye? Ng'ama nowacho ni kama intie no ibiro sike. Muma pok owacho kamano. An gima ayiego ma bende asewinjo en wach Nyasaye, wach Jehova, ma wach madieri, wach mogurore, wach manyalo kelo ne ng'ato lokruok e kit ngimane, wach manyalo kelo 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 lokruok e kit dhano, wach manyalo loko ngimani mabed ngima mar ng'at moro mangi mag makare, nyalo goli kama intie materi kama ok nipar ni nyalo dhiye. Mano e wach mang'eyo, wach Nyasaye, wach Jehova. Wach machielo mag ji ok ang'eyo be ok anyal mako. Muma wacho ni wantie kijana moro ma iluongo ni David. Daudi wuod Jesse. Muma wacho ni en jakwath. Kendo ka en jakwath, to kata wuon gi ne wiye wilga kode. Ne ok ong'ere gi nyathi miluongo ni Daudi. Aa, ne onge kwan mag yawuot Jesse. Yawuoyi mane Jesse nigo, Daudi ne ok kwan ga. Nikech ne jakwath, okwayo rombe gi diek ei bungu kucha. En oyi gondiegi madwa chamo le. Mano e tich manotiyo. Madala kucha wiche wil kod ng'ato nitie Daudi. En ei thim kucha okwayo akwaya. Muma wacho ni koro ochopo kama koro idwaro ruoth. To Samuel janabi Nyasaye ooro dala mar Jesse okoni nitie wuode moro achiel maseyiero. Adwa koni ka Nyasaye neni kamoro amora ma intie no, onyalo golie. Kik ipar ni jok man mbele go kende ema nenre. Inenri kama intie mitemo ni mondo ipondie no. Kama intie no, Nyasaye neni. Kik ng'ato wuondi ni kama entie no ema ibiro sike. Jakwath to Muma wacho niya kane oore mondo oter ne owetene chiemo e lweny kama gintie mana gigore gi jo-Filisti. Muma wacho ni kane ochopo to neno ka lweny opoto to oneno ka ng'ato yanyo nyithind jo-Israel ma iye owang' mokoni to yawa ng'atni ang'o miyo chayo jo-Israel kama ma jo-Israel te Muma wacho ne gitetni ka ginene ni Goliath ka ginene to gitetni ma chonge giregre nikech luoro mane giluorogo Goliath to giringo te gidok chien Daudi nong'iyo mokore to yawa ng'atni mayanyo mana ji malich kamane mok chia nyaka Nyasachwa ni to kar ong'ama nade to ng'atni ka ng'ato nyalo nege to kare en nang'o ruoth wacho nang'o kuom ng'atni kijana mapod tin kijana mapod tin ma sani waluongo ni teenagers tin kabisa ma be ok nyal dhawo kod ng'at miluongo ni Goliath to Muma wacho ni nodhi mochung' kama ne owetene koro osechaye mowadgi maduong' oriembe ni nyathini ni bende ijandhedhori ae mbele wa ka dhi kucho ang'o miwacho ka To penjo wani to kara ang'o matimo makosa ang'o ma an go? Ae ka in ae. Nikech ne osebedo mojwang'e, onge ng'ama ne paro ni nyalo bedo dhano. Owetene nong'e ni en ma ng'ama kelo mana chiemo e lweny. Onge gima onyalo timo. Wuon-gi ong'e ni en mana ng'ato makwayo e e thim. Onge gima onyalo timo. To kane sa Nyasaye ochopo, ka koro sa Nyasaye nochopo mondo mi bad Jehova onenre e piny Israel, Muma wacho ni Samuel kane odhi e dala mar Jesse, okel yawuoyi te, to onge kata achiel mane Nyasaye okoni mane en. Ng'ano nyalo bedo mang'eny e dala, onyalo bedo mang'eny e dala, to ng'at achiel inyalo neno ka ng'ama ok ni kare. Ochaye, ojare, jomoko luonge ni raura, jomoko luonge ni oranane, Eh? Jomoko luongi ni mboi. Ing'ama nade? To Muma wacho ni mano e ng'at mane Nyasaye odhine. Okone Samuel ni Samuel openje to nitie moro koso nikech mage te to onge. Ni oo, oo nitie moro. Nitie en kanye? Ni ah macha to mana jakwath. Kwayo mana dhok e, e bungu kucho. Ing'e ni samoro wich ne wil kodi kata anyuola ni wigi nya wil kodi. Ni to ni, ni intie ng'ato kare ni, ni onge ng'ato kare intie. Muma koni Samuel nodhi mochung' mokoni ok anabed piny nyaka odonj ka. Ok abi bedo piny nyaka odonj ka. Mane Daudi wuod Jesse pod oluongo nyaka ka sani. Onge ng'ama nong'e e piny Israel. Onge ng'ama nong'e onge olu omiye luor e dala Jesse. We kata piny Israel e dalagi kama onyuole e od min-gi. Ne onge. To Nyasaye me polo malo nodhi moyiere ng'ato achiel. Mokoni ooyo ma en e ng'ata. Muma koro ni Nyasaye ka koro nojok nodok konyo ogandane to piny mangima nodhi modonjo dala mar Galili. To Muma wacho achiel kuom jopuonjrene kane onyisi ni wayudo Mesia to penjo ni to be nitie gima ber ma dia e piny Galili? Be nitie gima ber ma dia e piny Galili? Is there anything good that can come out of Galilee? Nopenjo ni to nitie gima ber manyalo a e piny Galili adieri? Nikech kama ochano ema gima ber dhi wuokie. Kama ochano e gima dhi konyo ji dhi wuokie. Kama ochano to ema chieng' moro nomi luor. Kama ochano ema chieng' moro chako mi duong'. Nikech sano ochaye to kiny Nyasaye loke taro. To en ang'o? Muma wacho ni to en ang'o? En ang'o ma dimi wapogre kod Jehova? En chandruok koso en winjo maber? En tho koso en ngima? En dhier koso en mwandu? En achaye koso en luor koso en duong' koso en kuyo kod lit koso en mor? Muma wacho kama e buk mar e buk mar Jorumi aboro matindo 39 wacho niya, to koro wanawach nang'o kuom wechegi? Kuom weche duto mwasewinjogi, wanawach nang'o? Nitie gima dang' wach kuom wechegi. Wechegi dwach nang'o kuom weche mwasewinjogi? Jorumi aboro matindo 31 ni to koro wanawach ang'o kuom wechegi? Ka Nyasaye ni kodwa, ng'ano manyalo bet jasikwa? Muma penjo kamano. Ni ka Nyasaye nitie kodi, en ng'a ma dibed jasiki? Nyasaye nitie kod Ibrahim, ng'a mane nyalo bedo jasik Ibrahim? Nyasaye nitie kod Musa, ne en ng'a mane nyalo bedo jasik Musa? Nyasaye nitie kod Joseph, ne en ng'a mane nyalo bedo jasik Joseph? Nyasaye nitie kod Daudi, ne en ng'a mane bedo nyalo bedo jasik Daudi? Miyo wacho Nyasaye kendo ne nitie kod Yesu, ng'a mane nyalo bedo jasik Yesu? Muma wacho kama, kadhi tieko, e jaru, Jorumi no aboro, matindo 37 gi nyaka 39 wacho kama. Owacho ni, ooyo, E mago duto waloyo chuth kuom en manowarowa. E mago duto, weche duto te mwasewinjogo, gibed mabeyo, gibed maricho. Mwasewinjogo te, gibed mabeyo, gibed maricho. Muma wacho ni e ooyo, e mago duto waloyo chuth kuom en manoherowa. Nikech ang'eyo chuth ni tho, kata ngima, kata malaika, kata ruodhi, kata gik matimore ndalogi, kata gik matimore ndalogi, kaka COVID-19 corona, kata gik matimore ndalogi, kata gik mabiro timore, nitie moko pod biro timore, kata teko, kata gima malo, kata gima mwalo, kata gimoro manadi mochwe, ok nonyal pogowa gi hera mar Nyasaye moherowago e Kristo Yesu Ruodhwa. Janeno mara koro antie kodi kod penjo, nikech Muma osemiwa penjo. Muma osemiwa penjo. Muma osemiwa penjo e buk mar Isaya. Muma ochako miwa penjo kendo e buk mar Jorumi kowacho niya, ni to koro wanawach ang'o kuom wechegi? Mano penjo. En wanawach ang'o kuom wechegi? Gikone wasewacho. Gikone wasewacho. Gikone wasewacho. Ni ka Nyasaye ni kodwa, ng'ano ma dibed jawasikwa? Mano be penjo mochako penjo. To ka Nyasaye ni kodwa, ng'ano manyalo bet jasikwa? Onge. Mwacho ni onge. Mago duto waloyo chuth. Duong' kod pak odog Jehova polo malo. Adwa lamo kodi seche machalo kamagi. Adwa lamo kodi mondo Nyasaye obedie kodi. Kapok iyudo Yesu Ruoth, to adwa mondo iwach kama. Kul wiyi piny mondo iwach ni Ruoth Yesu, abiro iri mondo mi iwara a jaricho. Ng'wonna richo duto te, to ndik nyinga e kitabu mar ngima. Mi abed ng'at makare maluwi kendo moyie kuomi. Duong' kod pak duong' e polo malo. Amen. Amen mondo walam. Ka intie kod wach moro, kata ni tuo, kata in gi jatuo moro, kata mondo walam seche machalo kama, Nyasaye biro timo maber kendo biro konyi kendo biro gwedhi. Bed kod yie, kul wiyi piny mondo walam. Nyasach kwe, Nyasaye mantie, Nyasaye manyoro, matinende kendo manyaka chieng'. Nyasaye ma ok lo, in Jehova mantie, in Jehova manyalo gik moko duto, in Jehova ma jagwedh, ijachang, i Jehova maparo jogene, iparo nyaka mond kiye kaachiel kod mond, iparo nyaka nyithind kiye kaachiel kod mond liete. Nyasaye iber, iber Nyasaye iber. Pok oyud maromo kodi e ndalo duto te, nyaka ne chwe piny nyaka kawuono. Miyo alamo ne janeno mar Nyasaye mantie kod chandruok moro amora, ng'at man tuo, en gi jatuo, entie kod chandruok, boro modwa mondo olo, to ok onyal loyo. Nyasaye ang'e ni in e jaloyo. Donjie kode achiel Nyasach kwe mondo mi lochne kendo ikete maber, ikete kare, Nyasaye mondo mi pare ndalo duto. Duong' kod pak odong' ne polo malo e nying nying Yesu ma Jawar. Amen. Adwoko ne Nyasaye erokamano. Adwaro mondo amiyi nambana 0722 944 623 0 7 2 2 9 4 4 6 2 3 mano nambana to kik i flash ng'at Nyasaye gona agoya simu nikech ki flash to ji flash mang'eny ok ang'e ni abogone ng'a to abiro weyo ng'a to wabo lamo Nyasaye Nyasaye biro timo maber e kit ngimani duong' kod pak odog Nyasaye Jehova polo malo amen shalom ng'wono Ating'o bada, ranyisi mar surrender. Achiwo chunya duto te, ara.